Ramogi jong mana kaka ineno wasedonje nonro mar gaset okinyi makawuono mano tok yudo weche manyien mabendo kel kanyo kod Cleophas Oluoch antiere kae mar lidho ni gaset kaka pile walidho gaset mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gaset idhi nyiew gaset ibed piny isome yo makare. Cleophas Oluoch machiegni nonro mar gaset kawuono. Erokamano ahinya to bende odiochieng' machielo ma gaset mar The Standard kod gaset mar Daily Nation nigi weche machal. Ne odiochieng' ma kawuono wechego mag rito alwora gin moko ma ichiwo kendo migi pek ahinya odiochieng' ma kawuono. To mana kaka isewacho magi weche mag gaset kwang'iyo gaset mar The Standard ondike kae ni Ruto leads onslaught against the big boys. Mago big boys jotend pinje mopogore opogore mabende nyaka sani koro nitiere e pacho kae. Mago pinje mag Afrika ka bende koro giriwore e pacho kae mar mondo mi ginywak lwedo e kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. Wantiere kod gaset mar Daily Nation kae bende ondika ni Africa's moment mano kaluwore kod romo makamano mabende pod idhi mbele pacho kae. Par ni romo no mar lokruok mar chal mar kor lwasi nochakore ayango odiochieng' manyoro kendo biro dhi mbele nyaka chieng' tich adek mano ma jumani. Jotelo mopogore opogore mawuok e pinje mag Afrika nitiere pacho ka, obed jotend pinje, obed prime ministers, jotend migepe mopogore opogore oriwore e kar romo mar KICC mar mondo mi giked kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Kwachako kod gaset mar Daily Nation okinyi makawuono kwang'iyo thuon wach mabende gimiyo kanyo mana kaka sewacho Africa's moment. Wach makamana neno ka gaset mar Daily Nation omiyo pek gazede mopogore opogore kata it gaset mar 2, 3, 4, 5, 6 kachiel kod 7. Kwachako kod bathe kanyo gino mabende jatend piny Kenya William Ruto wacho nyaka sani koro wacho ni lokruok mar chal mar kor lwasi ok onego beda ni gino miwacho to kata kamano wacho ni onego beda gino makosewachi kata gigo duto magidhi wacho e romo manitiere e pacho kae odiochieng' romo madhi mbele pacho kae nyaka koro ka gisetwak gin kaka jotend pinje mag Afrika to nyaka koro gimanyo kenge makare mag tieko lokruok mar chal mar kor lwasi kata kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Mano jatend piny Kenya William Ruto batho kanyo. Wantiere kod Mr. Mithika Mwenda mano executive director mar PACJA. En bende nitiere kod wach mabendo wacho kanyo duto kotudore kod lokruok mar chal kor lwasi. Iwacho ni bende kaka Afrika piny kar kanyo nitiere jal mabende ochung' e lo jatend piny no mano mar Amerika mano John Kerry mabende en US Special Presidential Envoy for Climate e weche mag lokruok mar kor lwasi kata chal mar kor lwasi. En bende noloso odiochieng' manyoro kendo yudo thuolo mar twak kod jatend piny Kenya achiel kachiel e oko. Iwacho ni nitie romo maduong' man timore ka romo mar KICC kata kamano nitie romo machielo mabende timo bathe kama koro ka jatend piny Kenya bedo ka loso kachiel ka weche mopogore mantie. Iwacho ni Afrika bende kaka jogo mantiere Global South nyalo bedo kacha achiel kuom jogo mabende koro yudo. Iwacho ni weche gi ka olos chiro makare ma inyalo ket kata inyalo bed ni chwale omenda gi manya bedo ka reso pinje mayudo kethruok mago ma kor lwasi. Kata kamano joiso no kata ka jogo mane kedo ne ratiro mag alwora mabende chopo kar kacha mantiere bu Nairobi ka mabende twak ma gidhigo nyime giwacho ni ero chal ka gima jo pinje wagunda bende koro oteko romo makama kendo koro gilose mathoth ahinya ka ipimo kod jogo mantiere Afrika kata jogo ma onego bedni lose motegno ahinya e weche romo madhi nyime kama. In romo kama bende higa mokalo ne otimore kacha e pinyno mar Gabon to bende ne wawinjo ka nitiere liet machalo kamae koso jok mantie pinje ma oko bende ok winji ahinya kotimore e pinyu e kunyalo bedo kuolo duondo. Kata kamano waseno ka jotelo mopogore opogore ogolo duond gi kanyo. Wantiere kod jatend migawo mabende ochung' ne alwora kanyo mano Soipan Tuya nyaka sani koro wacho ni weche gi mag lokruok mar chal mar kor lwasi nyaka sani koro wacho ni odonjo e okang' machielo ka bende wacho ni oken mana wechego mabende otudore kod lokruok mar kor lwasi kata wechego mag dongruok ka bende wacho ni nyaka sani koro onego bed ni ng'iyo lokruok mar chal mar kor lwasi ka bende nyaka sani onego bed ni jo Kenya yudo ratiro margi makare ahinya kotudore kod wechego mag lokruok chal kor lwasi. Wantiere kanyo kod it gaset mar 2 kachiel kod it gaset mar 3 Cleophas. Wanyalo wacho ni ma en pomp and color kalore ni ondika ni nitiere jotelo mopogore opogore jotelo mamalo mag pinje mag Afrika kachiel kod jotelo mamoko mabende gin elufe
mathoth ahinya mabende koro ne ochopo e kar romo mar KICC buore Nairobi ka. Waneno ka ne gipangore kacha gigoyo pichni, waneno pichni mopogore opogore kanyo, waneno nyaka first lady kaachiel kod min oda jalup jatenda piny Kenya gintiere kanyo. Jatend piny Kenya William Ruto bende koro wuok e nyamburko mabende tiyo kod teko mar stima gi jogo mopogore opogore mabende nochopo kacha mar nyiso gigo magiloso kata projects mabende gintiere godo, kaluwore ni thuolo bende nitiere kacha mar joma nitiere pacho kae mar nyiso were kata talanta margi e sectors mopogore opogore. Wanyalo mana wacho ni gazet mar Daily Nation it gazet mar ariyo kaachiel kod mar adek opedhonwa kit picha mane nitiere KICC nyoro. Mano bende ka gintiere kar kacha ginyiso lony mopogore opogore kaka nyalo bedo kacha ka ikonyo. Iwacho ni tiyo kod yore mopogore opogore mano mar neno ni opidh yiende e kinde madwarore. Piny kanyo neno nitiere joma koro nyiso kaka gisebedo kacha ka gitimo chenro magi. Ahinya ma en Tana River Climate Change and Livelihoods Restoration Project Officer, mano pisa mantiere riwruok ma kamano Collins Obale, mabende nyiso jogo manolimo tent margi ni gin gik mage magisebedo kacha ka gitimo. Achiel kuom gigo en tiyo kod cedar drone kata masin moro manyabedo ni pidho yiende matindo kacha e bungu mopogore opogore mar neno ni gigi bende ochopo kare. Malo kanyo bende Joyce mana kaka giselero ogai kata jatelo mano mar Africa Development Bank mano Ikunumu Adesina mabende nochopo kar kacha. Osebede pacho kare chieng' are juma mokalo kendo kara odiochieng' manyoro ka romo mar ngeni romo maka ma Joyce matimore odiochieng' manyoro jatend piny Kenya noloro romo mar jogo matindo mano chako chieng' Jumapil. Manyiso ni en olore to machielo bende pod chakore ka dhi nyime nikech summit ka nitiere wige mopogore opogore, summits mopogore opogore madhi bedo kacha ka timore kendo en gimoro ma igeno kendo warito winjo niere kaka gibedo kacha ka gitimo. Ka odiochieng' ma kawuono odonjo odiochieng' moro kendo ma oganda jo Kenya darito kendo giwinjane jogo mowuok e pinje maoko mobiro e pacho ka pinje mag Afrika gin gang'o ma gidachwalo ne jowa. Cleophas ilero makare ahinya to wach makamano nyako Ramogi Ajwang' podi nitiere it gazet mano mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 4 mar Daily Nation bende podi gin mana wechego mag lokruok mar chal mar kor lwasi kata romo mar twaka ewi lokruok mar chal mar kor lwasi madhi mbele ka romo mar KICC. Nyaka sani moko kuom gigo mabende wacho ni romo no nyaka koro chop kare. Giwacho kae ni romo makamano ok onego bed no ruma e twaka mabende timore KICC kacha. Ka bende wacho ni nitiere romo makamano to koserumo onego bed ni iketo jo Kenya piny kata jo Afrika duto piny mar mondo mi olernegi kaluwore ni gin ema gihinyore ahinya ka jogo modak e pinjego ma wagunda osekelo rochruok mar chal mar kor lwasi to jogo manitiere Afrika ema kinde duto siko ka hinyore. Emomiyo ka neno gazeti mar Daily Nation Cleophas ondika ni nyaka sani gigo miwache conference kacha onego ogiwe bedo mbaka to koro iketo gi e tim. Ok ni iwacha wacha kacha to kosewachgi to romo makamano korumo to wach mar climate summit bendo rumo kamano. Sani koro idwaro ni oket gigo e tim e yo makare tok romo makamano koserumo. Bende mana kaka isewacho nitiere grube mopogore opogore mabende osebedo ka ponono nigi ich wang' giwacho ni gin ne ojwang'gi kata oket gi tenge ahinya te kinde mane pango romo makamano. It gazet mar 5 bende iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto sani koro bende koro wacho ni sa osechopo mar mondo mi wati kod gino miluongo ni renewable power mwacho ni nyalo konyo e bero alwora marwa ahinya to e Kenya kae kaachiel kod alwora mag pinje mag Afrika. Cleophas kanyo bende ka entiere wacho kanyo ni en kinde ma Afrika bende koro chopo mondo migine anenire kaka ginyalo bedo kata kod competition e yo makare weche ma giwacho ni mago mag global markets. To bende kanyo wacho ni nitiere atamalo maromo kanyo 92 mago ma piny Kenya mebende wacho ni kacha osebedo ranyisi manyime kaka onya bedo ranyisi minya bedo kata ka ikopo kod pinje mamoko mabende koro nitiere Afrika kiwacho ni kuom atamalo 192 mago kuom teko mabiro kuom ma piny Kenya tiyo godo wuok e mago mluongo kacha ni renewable sources mabende kae kiwacho ni ero piny Kenya bende geto chopo atamalo 100 kochopo kacha higa mar 2030 en gimoro mantie kar kacha kendo en gino ma sirkal osebedo ka dhiro kuom thuolo malach ka gimedo wacho kanyo nade Uganda onego bed ni tiyo kod wechego mago mag green energy kata mano mag clean energy mantiere kar kacha momiyo nego wacho ni ero nengo mar gas onego bed ni lwar en gima oganda jo Kenya pod rito.
It gazet mar 6 kaachiel kod mar 7 pod gin mana wechego mag lokruok romo mar lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyaka sani koro iwacho kae ni pinje mag Afrika nyaka sani koro gigeto mar mondo mi giriwre kanyakla ahinya to e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyaka sani koro iwacho ni twak ma bende biro bedo e kar romo mar KICC mano buore Nairobi kae. Twak ma kamano biro nyayo gigo ma pinje mag Afrika biro chwalo ahinya to e kinde romo mar COP28 talks ma bende wang'e ni biro bedo katimore. Nyaka sani koro wang'e ni pinje mag Afrika emosebedo ka hinyore matamra gi nono ahinya kaluwore kod rochruok mar chal mar kor lwasi ma bende itimo kod pinjego manitiere pinje mag wagunda. It gazet mar 7 wantiere kanyo kod red alert on invasion of alien species. Nyaka sani koro iwacho kae ni kaluwore kod jotim nonro e pacho kae giseyudo ni nitiere aliens maderom 3,500 ma nyaka sani koro giwacho ni miyo itiyo kod omenda maderom bilion mago dola bilion 423 mano higa ka higa kotudore kod wechego mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Weche makamagi mag kinde duto iwacho ni ahinya weche mag rach mar alwora kata waneno ka kinde moko nitiere oro, kinde moko koth chwe kendo jopiny hinyore kaluwore kod weche makamagi. Kendo en gimoro ma koro ikwayo telo mantiere piny mopogore opogore mondo ne kaka inyalo duogi piny. Koro sani wacho ni magi gik moko nyalo bedo kata ka wacho ni biodiversity loss maka achiel kuom gigo makelo weche makamago mago mag biodiversity loss. Motiende nang'o piny nyalo bedo ni ok nyag e yo moro makare ka opuro kata ka opitho cham ok nya e yo moro madwarore. Koro kaluwore kod nonro ma koro bende osechiw kar kae kiwacho ni atamalo magi moseketi kata mosenon ni gin jok magi bende gin jok moko makoro iwacho ni gisebedo ka gichopo machiegni ahinya kod oganda kendo jopiny inyore yo machalo nade. Joyce, piny mar gazet ite mar 7 kae ochiw kanyo ranyisi mago kuom iwacho ni kaka moko nyalo bedo ka hinyo oganda gin e yo machalo nade. Iwacho ni ka ginya bedo gi wechego mag thieth ma bende oting'o kelo tuoche machalo kaka malaria, nitiere Zika, nitiere West Nile fever kaachiel koda moko bende makere ahinya e piny Afrika ta ahinya bende piny Kenya ka moko bende nitiere kata mikelo koda kit suna mopogore opogore mano mantiere e pacho ka nwawinjo kata machiegni mago ma bende nitiere e nyandwat ma ugwe mano mar piny Kenya kata North Eastern ma bende koro ne gichopo to giwacho ni magi bende osebedo kata ka duoko piny yuto mag oganda to ahinya bende mantiere alwora mago mag nam lolwe ma bende iwacho ka nade Joyce. Iwacho ni nitiere oganda ma odak alwora mar nam lolwe ma kinde mathoth bedo kacha ka tiyo kod nam e yo mopogore opogore. Tiwacho ni sani bende kelo lal magiyudo e nam ahinya nam ni ma Lake Victoria iyudo ka rech kaka tilapia ma ngege bende bedo kata ka odok piny. Ngege kodok piny tiende nang'o kiwacho kanyo ni magi bende iwacho ni nitiere hyacinth iwacho ni kwekwe kosilonge e yo machalo nade Joyce. Iwacho ni nitiere Ford ma ponono kokwako nam kata nyuonge kata nyuongi kinde ma gintiere kar kacha iyudo ka nam ok yweyo moro makare to koko yweyo makare nyiso ni kata rech mantiere e pi kacha bende ok nyal timo ok nyal yweyo. Ne waneno kata kare moko ne tho e kinde mane anyuongi bende koro mako nam lolwe kendo ni gimoro minyalo wach ni magi achiel kuom gigo matimore gin lokruok mar kor lwasi makelo anyuongi kendo anyuongi ni koro kosebedo kar ka iyudo ka oganda ok yud thuolo mar donjo e nam mondo mi odhi olupi jogo mamanyo omena madonjo go e dir nam mondo mi ogol ane omena go oko iyudo ka jogi ok yud thuolo mar chopo kar kacha. Tiende nang'o ngima jopiny dok piny ng'ama janam ni rito joge gi rech ma oyudo kawuok e nam e kinde moko yudgi nyiso ni nitiere fi ma pono nok odhi chulo kumoro nitiere rent moko dhi chulo kobedo matuo pono nok odhi osiptal nikech nok mar omenda nitie jok moko bende ma ogeno omenda moyudo kawuok kuom gik machalo kamagi kata yorego mag chiemo Joyce ka ng'ato ok yud chiemo makare bende kawuok e wechegi kaluwore kod monj makoro nitiere gik moko wacho ni gin gik ma welo ahinya kendo gidonjo e kindwa kendo onego rang kaka rakruok kodgi e yo makare kapok girango. Ochiw sigana kanyo momako nyaka pinje moko mantiere oko mar Afrika kantie nyaka pinje moko mantiere kod ice mathoth ahinya ka moko bende onge kod ice. Iwacho ni ng'ato pok oneno ga otieno e pinygi jomoko bende pok oneno ga chieng' e piny kama gintiere kama nitiere gino ma wan go watiyo kod gi e yo machalo nade.
Kata kamano kilo fasado ni waket weche go motudore kod lokruok mar chal mar kod lwasi tingi. Wang'e ne wach mantiere it gazet mar 12 mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro Amadi iseyo. Mano Amadi en jang'ad buche mano e doho ka bende iseye ni nyaka sani koro tudore kod bura mabende temo mar ma jomoko chwale doho ahinya to ka kwedo weche go mag mula mabandia kata goldi mabandia. Nyaka sani koro nitiere kambi mano mar Dubai mabende nitiere pacho kae mabende iwacho ni ne oma kata omenda maderoma omenda ma pacho kae milion 91.1 ka bende iwacho ni ne en deal moro ma ok ni kare. Nyaka sani koro gilieko ni nitiere jang'ad bure kata jatich matiyo e doho mamalo mabende nyaka sani koro temo mar rocho chenro mar yudo ratiro e yo makare. Bura makama wang'e osebedo ka ywara ahinya e doho. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere omenda mopogore opogore mabende ne giselalo ahinya to wanyalo wacho ni en mibadhi makamano kata e ohala ma ok ni time yo makare. Joyce, lemo makoro Amadi ntiego ni en lemo mosema kod ji mopogore opogore. Nono Amadi achiel kuom jogo ma kinde ma jatend piny chamo muma nyaka obed kacha. En lemo maka mibadhi omieni wano ka iringo ga piyo kendo igoli keti kando mondo timni nonro. En ang'o matimore nyaka sani? Nyaka samwalose ne Amadi e jatatije mar doho maduong'. Yani doho maduong' ma pacho kae kata judiciary nitie kod ogae mare kata jatende maduong' mano ma Chief Justice kata bang'e nitiere Deputy Chief Justice. Wang'e maber ni lemo no kama intie ka giluore nitiere kacha Martha Koome, nitiere Philomena Mwilu kato machiegni kode kanye ma Amadi donje. Amadi en jatatije, en mochalo CEO, en CEO mar judiciary. Kendo ka gima kama otime kambini iluongo ni Bruton Gold LLC mane kambino. Kendo koro owacho kanyo ni noketo nonro moko kata obok moko documents sani ketimo filing itimo e-filing itime yor mbui yor mbui okete kacha tarik 17 dwe mar 5 mane kinde mane bura ni koro chako mul niero ka kore nango matimore gida wenyane mathoth niero iseyo Amadi kuom weche machalo kod wuode bende nitiere kar kanyo Brian mabende iwacho kar kanyo en thuolo mane mantiere mano ka gintiere kar kanyo mano Ana Tieno Amadi kachiel koda ka wuode kod jimoko kanyo ariyo bende mantie kar ka. Joyce, obok mano ket kar ka jogi koro wacho ni oruch gi oko wacho ni deleted nigi kete kar ka to koro ose ruche kendo koro sani gionge. Chieng' wuok tich doho mamalo bende koro nowacho ni ero bura ma Bruton omako kambi mar Bruton ne omako en bura monego beni winjo kendo imiye pek. Nowache kacha ni ero en agent kendo en moro monego beni rango e yo moro mapiyo kendo koro kosepuodhe en okang' moro ma irito ni ere kaka idhi rakruok kode ponono ka iri gi ketho makamano wadhi neno ka okenge mage mikawo magi wechego mag mibadhi makoro wacho ni riwo gold wechego mag nyiepo kata uso gold maromo kilogram 1,500 mano tan 1.5 mano ka irangi kar kanyo ni tiende nang'o kendo gima kamano ka omenda maromo milion 91 bende osewiti deal machalo kama. Wach makamano nyako Ramogi Ajwang' inyalo somo ayanga it gazet mar 12. Adoni wati kod wach mantiere it gazet mogik mano toke kanyo mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono ka bende wang'eyo ni sekta mar sukari en achiel kuom sectors mabende kinde ka kinde nitiere kod midhiero mathoth e pacho kae. Nyaka sani koro nitiere bill mabende ochwal mano sugar bill mar higa mar 2022. Bill makamano geto mar loso board mar sukari kachiel kod keto chike mager kata keto pinyo kenge mager mabende ponono ibiro bed kitiyo godo mar mondo mi ogol sukari e pinje maoko kikelo e pacho kae. Magi duto timore kinde mabende sirikal nyaka sani koro dwaro ni oruch oko omenda maderoma mano bilion 117 ma kembe mag sukari mag piny owacho nitiere godo kaka gowi. Magi achiel kuom weche mabende ponono giwacho ni ka giketo piny e yo makare to nyalo konyo e chiero kembe mag sukari mag piny owacho e pacho kae. Kaloro ni wang'eyo ni e kinde mabende jatend piny Kenya William Ruto nodhi e gwengego mag Imbo mar Kenya nosingo mar tieko cartels duto kata chudhe duto momako mafuanda sekta mar sukari e pacho ka. Omiyo bil makamae koket piny e yo makare nyalo konyo jopur mag niang' makinde duto kose uso kata niange gi
to kaw thuolo malach kapok ochulgi to gidhi moko kuomgi yudo kata lal kaka iwacho ni thuolo mar dweche 24 ema en thuolo mar niang' ma kopidhe pacho kae to niang' ma kamano dongo e yo makare kendo inyalo ng'ade titere puotho itere kambi kacha kosetere kambi to jopur pod hinyore matamra gi non. Wantiere kod kembe mag sukari mopogore opogore kanyo ma bende nyaka sani dwaro ni oketnegi kata ochiergi e yo makare. Wantiere kanyo kod Muhoroni, Chemelil, Mumias, Nzoia kachiel kod South Nyanza, mano kambi mar South Nyanza ma bende oling'ere kanyo kaka Sony Sugar. Joyce en adier ni mar miwani bentie wiye kacha ka irange magi wacho ni gin public sugar millers kendo kindegi Joyce dwaro mantie kar ka wang'e ni ma en sugar bill kendo paro mar chik ma kama ochope somo mare mar adek mane od bura ka okadhe mokete chik en gik magi mantiere ka mokwongo board cha dhi bedo mano sugar board ma dhi bedo karango chenro duto mag rego niang' kachiel koda ka mano mar pith mar niang' kachiel koda ka rego niang' pacho kae dwaro ma koro ntiere kar ka en paro mar chik ma ochwal e od bura ma pacho ka kod jaod bura ma Navaholo mano Emmanuel Wangwe kendo gino ma wacho kar kanyo en ni ochopo kinde ma piny Kenya nyaka manye kit niang' ma nyalo nyak e yo mapiyo. Niang' mopidhi pacho ka Joyce ipidhe Chemelil, ipidhe Muhoroni, mopidhe kidonjo e boma ma Kisumu kitiyo kod kiwuok e Richo kata kiwuok Bomet kata kiwuok kanye iromo kodgi e gwenge ma Miwani, Ken Kibos, kidonjo Chemelil ka in yo Awasi ne niang' mantiere kar kacha. Joyce bende ng'e ni niang' kawo higa 2 mago dweche 24 mondo mi onyage yo moro makare. Emmanuel Wangwe koro kwayo ni mondo gini okete go yo machuok wayud niang' manyalo nyak e yo mapiyo mondo mi okelane yuto mapiyo piyo nikech Joyce e kinde higni 2 gi duto ka ntiere kar ka to piny Kenya onge sukari en ang'o monego bed ni timore mari gimomiyo koro ntiere kar ka girango ni ere kaka inyalo kel chike manyien manyalo gayo golo sukari kawuok e pinje maoko kata mano importing sugar mano kawuok e pinje maoko koro onege ni omigi strict importation rules. Kata kamana dwani waket tenge gazeti ma Daily Nation okinyi makawuono wamula ne gazeti ma The Standard bende mapiyo piyo kapok wadonje twak marwa mokwongo okinyi makawuono kwa nyalo mana ng'iyo thuon wach ma bende gazeti mar The Standard omiyo peko okinyi makawuono wantiere kanyo kod Ruto leads onslaught on against the big boys kabende nyaka sani koro iwacho ni pinje mag Afrika nyaka sani koro nyaka ka wanyalo wacho ni ngima margi mambele kata destiny margi nyaka koro gikaw e lwetgi giwuon kabende nyaka sani wacho ni mano thuon wach mabende no wuok oko ayanga e kinde mar romo mar lokruok mar chal kor lwasi mabende timore e pacho kae kabende nyaka sani giwacho ni pinje mag Afrika bende koro dwaro ni gibed kod visa free borders kachiel kod omenda achiel kata currency achiel mabende nyalo tigodo e timo hala pinje duto mag Afrika magi achiel kuom gigo mabende idhiro ahinya to e romo mano mar Africa Climate Summit mabende dhi mbele e boma ma Nairobi kae weche makamago mag climate change nanno ko mi peke gazede mopogore opogore kata it gazete mopogore opogore e gazet ni mar The Standard okinyi makawuono kwa ng'iyo kanyo it gazete mar 2 wantiere kae kod mano mane en jagoro mar UN mano former UN Secretary General mano Ban Ki-moon nyaka sani koro osingo mar konyo jogo mabende odaka e kar dak mayuto ji ni piny mano mar Mukuru kwa Ruben mantiere bore Nairobi kae weche makamagi ne owacho ni ne oseneno kit kaka jogo odak e yo ma ok ni kare kabende owacho ni jogo daka e yor wanyalo wacho ni yuto gi ni piny ahinya kata gidaka e yor dhier ma ok ni kare ahinya nyaka sani koro osingo mar siro jogo ma odak e kar ma yuto mar ji ni piny mano e kar dak ma Mukuru kwa Ruben mayudore county ma Nairobi kae nyaka sani bende pod it gazet mar 2 kanyo nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto en bende nitiere weche mopogore opogore ma bende no wacho e kinde mar romo mar dhi mbele mano mar lokruok mar chal mar kod lwasi jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni kochopo higa mar 2028 onego bende ji duto manitiere pacho kae tiyo kod clean cooking energy e kinde magitedo akia ni weche makama gibiro chop kare e yo machalo nade inya te pacho kae wang'eni nitiere singo moko mabende jatend piny Kenya William Ruto no singo no e kinde mokalo moko kuomgi poka waneno kata kamane kinde romo
mar summit mar wechego mag lokruok mar chal mar kor lwasi madhi mbele pacho kae. Wageno ni wabiro neno wechego yo makare. It gazet mar adek nyaka sani koro pinyno mar Ingereza UK osingo ni gibiro chwalo project mar omenda madirom bilion 9 mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pinje mag Afrika. Wach makamagi no wacha yango dichieng manyoro kod mano UK Minister for Development and Africa mano Andrew Michel no wacho weche makamagi ayango dichieng manyoro e kinde mabende no yawa yanga romo mar Africa Climate Summit madhi mbele ka romo mar KICC bore Nairobi ka. Omenda makama komi pinje mag Afrika ponono nyalo konyogi kata nyalo jolo pinje mag Afrika e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi ema bende podi ogoyo tach e gazet mar The Standard okinyi makawuono. Nitiere kanyit gazet mar 4 kama bende pinje mag Afrika koro sani koro wacho ni kata dwaro mar mondo mi oket currency achiel. Giwacho kae ni calls for a common African currency to tackle climate crisis. Akia kama wach makare maponono biro konyo ahinya adira e kedo kod lokruok mar chala mar kor lwasi kosango mabende biro timore. Nyaka sani bende kori wacho kae ni nitiere atamalo 50 mabende wacho kanyo ni mano mar climate finance that comes from private sector globally. Mano mana kongi mana matin kende. Wantiere kanyo kod atamalo 14 mabende en pesa mabende wuok e private sector ahinya mantiere pinjego mag Afrika. Wantiere kanyo kod US dollars mago maderoma USD mano bilion 15 mabende wacho kanyo ni mano omenda mabende kinde ka kinde imiyo pinjego mag Afrika mabende onego bed ni konyogi e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Omenda US dollars maderom bilion 50 mabende oket tengene projects kata projected cost of climate related disasters by kochopo kanyo higa mar 2030. Mana podien mana weche mag rakruok kod chal mar kor lwasi mabende gazeni mar The Standard omiyo pek kawuono. Cleophas kanyo bende gimaro kanyo ni gin gik mage marowere mag Afrika bende koro dwaro ong'e maber ni chakruok mar juma nitiere kacha gino miluongo kacha ni Youth Climate Assembly mabende kane gilose mano Africa Youth Climate Assembly kane gilose ne gichwalo gik mopogore opogore ni gin gik mage monego bed ni rango. Mokwongo kacha gin weche mage wacho kanyo ni nitiere kacha intergenerational green investment fund magi weche mag omenda podi mondo rang nere kaka nyalo chwala dongruoge mopogore opogore kachiel koda ka bero mwandu kachiel koda ka keto chike e yo makare mar neno ni ojende bende obedo kod thuolo moro manyime kama gintie kar kae ka gidwani mondo mi onywande pach ojende kama giwacho kacha ni gin weche go mago mag inclusion kata gi support mano youth inclusion erango ni chenro mopogore opogore mag sirkal mago mag geto neno ni lokruok mar kor lwasi okedgo yo madwarore bende omi pek ma onego bed ni imiye. Kama chelo bende nitiere jal mantiere apis kanyo bende mano en UN Youth Office masani nitiere pino mano mar Amerika bende koro wacho kanyo wechego mag tije ka koro wacho kanyo ni mago adaptation jobs mabende kaluwore kod chal mar kor lwasi mabende koro oganda oyudore onego bed ni gin e opara manyime mar yudo kata tije moko potenore kod chal magintiere. Kama chelo bende Joyce nitiere kar kanyo ka giwacho ni weche mag tiyo kod teko manyien kata teko maler mano renewable sources mag energy nyalo bedo kacha ka gin achiel kuom gigo mabende dhi kelo yot kachiel koda ka bero ngima oganda. En gimoro makoro gidwa niero apis makamano mar UN mano mar United Nations Youth Office bende koro bede Africa mano bende kaluwore kod macho ni gin Global Multilateral Climate Institution ka sani apis nitiere New York. Jo Africa kaere kaka giyudo thuolo mar winjo ywak margi kendgi ka gintiere gimoro amora e Africa kae apis mochung' kodgi motegno onego bed ni gin mage. Adono dhi mana mapiyo piyo gazet mar 6 kaachiel kod mana 7 podi gin mana wechego motudore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyaka sani koro iwacho kae ni ting' mane mabende yien nitiere godo ahinya to iketo lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyaka sani koro wang'eyo ni bungewa osebedo ka dok chien kata kwan mag bungewa montiere gode pacho ka osebedo ka dok chien. Wantiere kai kod mano permanent forest mabende wacho ni ne nitiere hectares maderoma 30,488 mane higa mar 1990. Nyaka sani koro bungu makamano odok piny
kod atamalo 40 mago kochakore higa mar 1990 nyaka sani. Wantiere kanyo kod bungu ma Mau kata Mau Forest. Nyaka sani Mau Forest bende wang'eyo ni nitiere jogo ma osebedo ka dak e Mau Forest kacha e yo ma ok opuodhi kata okang' ma ok opuodhi. Bende nitiere jogo ma kinde ka kinde osebedo ka ng'ado kwan yiende manitiere Mau Forest kanyo. Gino mosebedo ka kelo lokruok mar chal mar kor lwasi. Wang'eyo ni yiende ting' mar yiende duong' ahinya kotudore kod wechegi mag lwasi. Iwacho ni pile ka pile kipidho yien achiel to yien makamano biro konyi e yo kinde mambele. King'ado yien bende chal mar alworano bende biro kethore kaluwore ni yiende miwacho ga ni gikonyo ahinya to e wechego mag ywayo koth. Rochruok mag bunge ma bende wantiere godo e pacho kae bende koro osemiyo wan kaka jo Kenya wan bende waseyudo hinyruok mathoth kaluwore kod bunge ma bende kwan mag yiende ming'ade bunge mopogore opogore e pacho kae. Joyce, higa mar 2018 nitiere aput ma koro bende ne ochuogi kod telo ma pacho kae kendo koro iwacho ni man en task force mane ochopo kacha mondo mi oranganire kaka inyalo ber chal mar kor lwasi mano kama gintiere kendo sani bende ka wanyalo yudo thuolo mondo mi wane ni ere kaka inyalo duok piny ng'eto mag yiende aoyaye mago mantiere e bunge kendo koro mana achiel kuom ne wacho ni ero ing'eto e yo mamalo ere kaka inyalo duokgi piny. Nitiere bunge mopogore opogore e pacho kae mane koro bende gigeto ni nonro ma kamae ne nyalo chope. Achiel kuom gine mano wacho ni nodok piny kod atamalo 40 mano mar Manet bungu mar Manet kachiel kod Akabata bende Kitalale Forest ma bende nitiere karkacha kod mano bende ma Manzoni kod Mautuma blocks mago mantiere kacha e bungu no mano mar Tarbo. Kinegi bende Joyce mantie iwacho kanyo nitie gigo ma oganda osebedo katimo e bungu manyalo miyo weche gi bende lal. Nitiere jal ma iluongo kata mar Koko ma bende nitiere kaunti ma Nakuru owacho kanyo ni nitiere magi manyabedo kacha ni en kethruok mago mag yiende kaluwore gi nok mag apisas marito weche gi mag yiende kata bunge mago mantiere e pacho kae ma iwacho ni forest rangers bende nitiere kacha matin kama gi bende wacho ni magi critical water catchment towers ma bende nitiere pacho kae moting'o gwengo mago mag Mau Forest Complex, nitiere macha ma Mount Elgon, nitiere Cheranganyi, nitiere ma Mount Kenya e kin mamoko makoro bende kwa mondo mi oritgi ne mar bende pidho kachiel koda ka ng'eto mag yiende aoya e bunge. Joyce en achiel kuom giko ma iwacho ni kelo lokruok mar kor lwasi. Lit gazet mar Abirio kanyo Cleophas bende sani wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo oko kum mano kum godo tong'o yien e pacho ka. Kata kamano doho ne ochungo golo kum makamano kaluwore ni nitiere jogo ma iwacho ni ne ochako ng'ado yiende ma osetegno e pacho kae. Kata kamano wach makamano wachore ni osebedo ka ketho ahinya ohala mag jogo magin jous bao e pacho kae. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni jogo ma bende nitiere kod license mopuodhi mar ng'ado yiende ma osedongo kata mosebedo madongo e pacho kae kende ema oyienegi mar mondo mi ging'ad yiende madongo kuonde mopogore opogore. Kata kamano nyaka sani wanyalo mana nyiso ji ni ponono kiudwaro ng'ado yien achiel king'ado achiel to pidh ariyo kata adek mar mondo mi kik kwan mag bunge mwantiere godo e pacho kae dog chien. Cleophas aneno ka thuolo mar osedhi mapiyo ahinya. Wach ni mogik kotieko nonro mar gazet kawuono. Nyokoro mag jonge thuolo machielo ma iyudo mar winjo gigo ma telo mag piny Kenya nitiere godo kachiel koda ka weche mamoko mantie kar kae. Kata kamano wang'e maber gigo matimore e wechego mago mag siasa wadhi winjo gi duchi makono kasa ne wacho ni en global politics e weche mag climate gin gik mantiere kiwacho ni ero jopiny ma Afrika mantiere Afrika wacho ni sani pinje ma jo wasungu donjore kendo teko romo makamano. Jo Kenya to wanya wache nade kama chielo nyaka wang'e ni weche moko nitie kar ka ng'rango gazet mano mar The Standard e itimo gi kanyo angisome weche mag tuke ni nango miyo koro Sancho man jatugo mar Manchester United koro wacho ni en tiyo kode mana kaka scapegoat ka weche ok osedhi makare ten koro iweye e kinde ma nitiere kar kacha ne oloso kokalo e mbui mare ka koro wacho ni en oyie mar tugo kendo tugo no kende gima odwaro. Gazet mar The Daily Nation bende Joyce odiochieng' ma kawuono koro nitiere wiche kacha ka koro wacho ni nitiere jotugo ma bende koro dhi bedo kacha ka oseduogo pacho ka Olunga no kodonjo odiochieng' manyoro
moko magoche timbe pinje maoko ayub timbe osechopo karka okumu nosechopo sane mar neno ere kaka weche mag tuke dhi chopo e yo moro machielo. Ng'e mabe ni weekend machomoni en weekend madhi bedo wechego mag tuke ahinya mago mag international friendlies mabende piny Kenya dhi bedo kacha kod tugo mabende girito winjne ka gidhi bedo kacha kod pinyno ma Qatar mano ka gin ndoa tarik 7 mana ndalo ariyo kowuok kawuono kaachiel koda ka pinyno ma Sudan mabende gidhi rakrego bang' ka giseduogo ka tarik 12. Gin weche mathoth mantie karka kora mo jong'ad gazet mano ma The Standard kod Daily Nation mondo mi gisom wacho ni negone siling 60 kende ka in pacho ka. Erokamano nya Cleophas Oluoch. Gazet ni mar The Standard bende mulo weche mag somo ka bende jatend migawo mar somo e pacho ka Ezekiel Machogu bende koro dwaro mar mondo mi ong'adne mbalariany mopogore opogore ma pacho ka mag mbalariany mag piny owacho gowi ma bende gintiere godo ka bende gintiere twaka kod dul machoko usuru e pacho ka KRA mar mondo mi gowi ma mbalariany nitiere godo obed waived kata ong'adnegi matin kalore ne owacho ni mbalariany osebedo ka nyagore ahinya e weche mopogore opogore obed mano mar chulo usuru margi, chulo jotije pension magi kaachiel kod chulo omendano mar pei magi duto dwaro ni e ponono kong'adnegi to mbalariany nyalo dhi mbele yo makare. Wacho kae ni kalure kod old funding model ma bende universities ne yudo mane miyo jopuonjre matimo courses kaka mago mag bedo dakteche kata lakteche ema ponono nomiyo mbalariany mopogore opogore ma pacho kae sani koro nitiere kod gowi matamra gi nono. Mbalariany ma kamago nitiere kod omenda maderom bilion 62 kaka gowi gino makoro Ezekiel Machogu wacho ni ponono ka ong'adnegi to nyalo miyo mbalariany ma kamago dhi mbele yo makare. Wang'eyo ni jopuonjre madonjo e first year osechako donjo e skul e mbalariany mopogore opogore e pacho ka. Nyakore moge jwang' mago duto inyalo somo e gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Weche mopogore opogore nitiere gazet odiochieng' ma kawuono. Gazet momori e kind mano mar The Standard kod Daily Nation inyalo nyiewo ibed piny isome yo makare. Wan walidho ni alidha kod Cleophas Oluoch mar mondo mi wami siso inyiew gazeta gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazeto kinyi makawuono wakaw yoyo madundo tok yoyo marwa aduogo kod twaka mokwongo e chenro mar piny imedo mana kete e Ramogi TV.